Sakarimeno, please, tulipeni tuondoke kwa hii maji. Wadhi nyime nyako Ramogi jakom mari riwruok mar Moyale Donkeys Welfare Group Hussein Osman ochiwo siem ne jopith mag punde mamero pundegi kod nyasore mondo giti matek kendo kuom kinde malach. Ka oloso e chenro mar chiwo chanjo ne punde chiro mar jamni ma Moyale, okwayo jopith mag punde mondo mi orit jamnigo kaachiel kod chiwo negi thieth e kinde madwarore kaka itimo ne jamni mamoko. Hassan Abaso mabende en jakom mar Moyale Livestock Market bende oseyo tim makamano ka olero ni jopith matimo kamano ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Kaluwore gi apisa mar Africa Animal Welfare Program Dennis Bahati, en ni punde gin moko kuom jamni ma ojwang' e piny Kenya. Sasa punda anakorogoa pamoja na chakula, ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Hajijui inajua amepata hiyo drug. Hiyo tunalaani. Binadamu ndo nafuta bangi, sio bunda. Kwa hivyo ni si mzuri sana kwangu. Hiyo tukue justice law iko kotini. Hiyo ngapeleka hiyo mtu kama unapatia chakula kama hiyo. Saizi punda zimepungua kwa ajili ya jilali. Kwa ajili ya uwezi wa punda imekuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo tunataka usaidizi. Usaidizi gani? Sasa drought kama saizi chakula hakuna, zinakufa na njaa. Tunataka tusaidiwe chakula ya punda at least tuletewe. Donkeys are being overworked, they are being overloaded and also being mishandled by quite a number of donkey